Moro mar grade mar 2 e kaunti ya Nyamira e osiptal moro bang' ka nodhe kod opanga kod jirande moro. Alex Amenya wachore ni noyudre masirano ka Hilary nodhi chodho mor kich e kombe mar jirandgino. Kod wadgi, noyudo hinyruok e lwete kod toke gino ahinya. Tusaidie tu atoke hapa, halafu Hii ni mtoto mdogo, angestahili amshike amchape viboko. Kama alimpata akiiba asali yake, lakini hii ni makosa. Mtoto mdogo kama huu kumchapa panga, panga imeenda mbali sana, nimesata ni mbali sana. Na huyu mtu aingizwe ndani, alafu yeye awachiwe aseme bila alipika huyu mtoto mdogo, na ni vizuri ikiwa ni mtoto wake, kama angekuwa angepikwa hivi angesikia vizuri.